Wadonjo weche mag tuke ni Edmond Omondi biro bedo kapten mar tim mar rugby jotugo ma higni piny ne 20 piem mag rugby under 20 trophy mibiro bagi e kind tarik 10 gi tarik 28 dweni e boma ma Harare mane Zimbambwe. Omondi biro telo ne jotugo ma ochiko kuomgi notugo e tuke mag pinje duto. Jotugo ma higni piny mar 20 ma bende oting'o Michael Wamalwa, Nathan Sindoli kaachiel gi Patrick Wanaina. Tim no bende oting'o 19 mibiro tugi e thuolo mokwongo e tim Kenya ka kuongnegi gi timbe mopogore e lig ma pacho kaendi. Simon Jawichre biro bedo kocha mar tim Chipu kikonye gi team manager Philip Wamai. Sasa ukija soma kwa katikati. Next time unaona tuongeza kasiro. The winner of the under 20 Bates trophy goes on to the world under 20 trophy. So it is quite a big event. There's only one qualifier from Africa because the event this year, the under 20 trophy this year is being held in Spain. So it is up to us to put our best foot forward. The squad that we have has been it's a squad that has actually touched all parts of this country and all levels of 15s rugby. So we have players who have been playing Kenya Cup, we have players who have been playing championship, and also a few of them have come from nationwide. Tielo mar ariyo mag quarter finals tuke mag Champions League biro